lakini gitime gikue. Mane makwayo jopiny. Recho korka kori neno ka lwasi chalo nade, wang'eni kinde mathoth e boma ma Kisumu kaluwore kod jofwambo magwa man kuro lor dukni mathoth ka bende ipo nono jo ohala nitiere kod luoro ni ng'anyo ma kamago kokodhi maber to mwandu gi nyalo kethore. Boma ma Nairobi kae ineno chal mar lwasi ka chalo nade? Erokamano, aneno ka piny sani gokinyi sani to chalno okue matin. Sorry. To wang'eni ka ng'eny ng'anyo to ichako gimoro saa 4:05. Koro en mana kwayo marwa ni kaka waneno ka ji kawuono have confidence ni gige gibo bedo protected, mana kaka Nyamerose wacho according to article 37 ni oyienwa mondo wang'any kikatiba en ratiro marwa. To bende kama ratiro mara ogikeno mari mar ng'anyo no gike ema mara bendo timre nadi ochakre matine ni ka koro idhi ketho gir ng'ato kati goyo ng'ato gi kidi ng'ama wuotha kati kwalo gir ng'ato to koro kendo igo against ang'o katiba to kwe maneno ka nitie seche mabiro koni to daher ni kweno mondo med betie mondo ji odhi mbele gi gigegi kate yor ng'anyo kamano to joma dhi puodho dhi adhia puodho, joma dhi tich odhi adhia tich, mondo nyithindwa bende odhi e skul. Kik watam ji ni gitim gik magitimo nikech jomoko ng'anyo. Nyaka sani wang'eyo ni kweth mar Azimio la Umoja